Mombi wacho ni en pachi nyalo bedo ni en lwenje ma migawo mar obila to sani jonyuol Albert ne en nyathi achiel kende gingi to pachgi koro paro ni koro ne en makosa ere kama jopiny bede ere kama iketo gi seche mobila to larore kata ilal gi ngima japiny mane samoro en kes mane nyadhi ge doho makata olo mas ne poko obedo convicted ni ne en gi ketho adieri ma keto gi kuma nade kata ne okoloyo kes to no kodhi tho e jela ni nyalo twe ni nyalo goe fine but kana dongo nadhi dak kanera kane wuora otho an nyaka sani akia kwang I cannot swim reason omi akia kwang en ni nera no koyiena nadhi aora gi nyithindo moko wacho ni in wendo aora ohero welo aora nyalo dhi kodi so nyithindo moko puonjre swimming gini aora an to koyiena donje pi and ne instructions momi nyithindo moko ni ji te odhi okwang to dul kor kik dhi kwang nochaka kwara ni kadhi kwang tanyalo dong gi aora kendo be nan nyathi achiel so nyathi achiel en very delicate in all aspects en nyathi mirito ka tong iwinjo nyathi achiel en ng'ama gima rach always touches on them so en ng'ama irito very very carefully and then very unfortunate I hope ni ose kendo kata no osenyuolo nyathi moro somewhere nyathi achiel ma potin poko gi kata igach yes so en unfortunate en gima rach mogik mapok awinjo nyaka ne ndika an pok awinjo gima rach machalo kamano ji thoga lakini ni nyathi mathin maonge gimotimo malich ni bende gimotimo nwach